neno ni chike mane oseketi mar neno ni kuonde nindo mag jopuonjre obedo makare manyalo reso ngima jopuonjre kinde ma masiche mag mach twak margi kod jofwambo weche kaunti ma Homa Bay jodologo ka otelnegi gi jakomgi Bishop Abraham Suwanda Odongo okoni nitie masiche mag mach mathoth ma osebedo e sikunde pachoka kendo piny owacho osetimo nonro to onge lipot moro amora ma oseketi e lela ne jopiny kod okenge ma onego keti mar geng'o masichego. Adwaro na penj sirikal penjo mayot. Nyaka nyithinda ditho eka sirikal biro amale nindo mondo chop chike kata enforce chike mosebed kiloso saka sama masiro timore thurwa ka iwinjo no los task force chulo gigolo report gigolo recommendation implementation hakuna. Ang'o matimore? Nyithindo sewang' e sikul kinde ka kinde ibiro winjo ni timo nonro no ok nyalo golo statement ne maler kaka koro wawuoyo kaniya mach no moko kama no chal kama joma ne responsible otimnegi ma. Apenjo sirikal nikech sirikal nigi jotich michulo wan kod CS ma is in charge of ministry. Wadwa ni wawinj gini maler nikech nyithindo setho e mach masirni mag mach uketho pesa jopiny nang'o. These are some of the things machando chunywa kaka jodolo. Ok wanyal ling ka nyithindo medo tho. Sirikal onego kaw thuolo nikech gine magi chiwo licenses mag skundegi to giyiene ng'ato kata mondo rana private school ka giso neno environment ber kendo giso ne classes oger maber gik madwarore te en responsibility mar sirikal mondo ne ni gigo bedo makare. Nikech gima timore pile Kenya ka ni ji lala ma ok wanyal ng'eyo kuma gintie. Nyithindo maonge utegi ka jonyuolgi gionge school yot boko yot ka giwang' nyaka sirikal wuog oko mondo nyiswa nyithindo adi ma onge to nyithindo gi ni kanye. Sirikal oninde klas kabisa makadi tong' ni ne sirikal tiyo kako nego giti. TSC jo riwruok mag jopuonje school management di koro waonge gitabu gi. Nitiere nyithindo tieng' makata koponi pek moro wuok to nyalo ringo makonyre kende. To nitie nyithindo makata pek moro wuok aila manowuok Hillside to ok onyal konyore kende nikech otin. To mano wach mabende ewi task force moseyier ma osekelo paro mopogore manyalo govern schools gi kaka winjo benitimo.